LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Okoth Jarapogi. Okoth Jarapogi. Huyu shoga hii mwenye amepaka nywele dye ya white na ametoboa masikio mpaka kwa kitovu ametoboa. Nataka kuambia huyu mtu ya kwamba wacha kupigana wanawake. Kwani wewe ni shoga? Badala upigana wanaume wenzako. Na mimi nataka kuambia wanamuziki, wacheni kuzoea watu wa Jakaranda. Mulipiga usiku wa manane akiwa mlevi. Mukapiga kimbikimbi. Juu kimbikimbi ni kafupi na alikuwa melewa. Tena juzi na mwenye alipiga kimbikimbi ni huyu mwenye tumbo yake imejaa mafi okina koko. Alafu tena jana wanapiga mtu wa Jakaranda, msichana wa Jakaranda anapigwa hapa Egesa na Okoth Jarapogi ushoga. Mimi nataka kuambia Okoth Jarapogi, wacha kupigana na wanawake. Mahali popote pali tutakutana na wewe, utajua kwa umbo ni nje. Wachana na petty mouth venye matako zako zimewachana. Madam Dalmas, unapiga mwanamke mwenye hata hana bwana. Na wewe pia kuoa imekushinda. Badala umtongoze uoe, wewe unapiga. Shame on you. Wewe mahali tutakutana, utajua kwa umbo ni nje. Okoth Jarapogi nogoyo viola. Okoth Jarapogi adwa nyisini the matter is irreconcilable and we are not calling for a cessation of hostilities. Miyo ka in gi ngufu moko midongo, bring it on and I'll hang you by your gonads. Jim moro mineni tinge piro dawe bando dawu tibirogo Nairobi City kiparo ni tek. Viola negi connections maduong sana. Tadwa nyisigi moro Okoth Jarapogi. You are just trapped in your own web of deceit. Viola ni donge momanyonisho. Viola ni maga event organizers. Mano miyo shown obeda success. Mi wer kendo ni wer maber. Tiongero kamano. Together with your own trudge, you are liable to prosecution. Okoth Jarapogi anamboa ne manyisi giminyalo timaonge kikarom kode i Nairobi. Viola no nyako manyalo pudha e buo chiega. Kanyamo dhako, Viola nyalo nyiso chiega ni we ambo kato nyambo pudhi wadhi dhiro sin. To sino wadhi dhire kata ka en rongai. Kokomo Victor Pinyore kod Okoth Jarapogi. Ka uyie to yware ane uru machiegni. An kod wach moro madwa share kodu. Kendo en wach ma very important. Brother nama Amiso Thuango no gochona kendo no chalo ng'ama no keta mana piny kane wuoyo koda. Amiso Thuango no miya pieces of advice. To na neno ka advice mana Amiso Thuango miya gin gik manyalo konya. Kokomo nyicha approach in a wrong way. Kendo na wuoyo marach kuom jatendi ma Okoth Jarapogi. Tadier king'iyo. Kokomo an gimoro ma personal onge kinda kodi. Gimoro ma walaro onge. Kokomo an in ni pokarado kodi. Okoth Jarapogi ma jatendi. Anyalo mana wacho ni nasemielo dichiel yo mabei kocha. But pok gimoro amora ogeya ga Okoth Jarapogi. Omiyo, I want to apologize. Kawacho ni Kokomo kod jatendi Okoth Jarapogi. Akwayo ng'uono kendo akwayo e yor luor makende. Nia, adhi withdraw post mana keto. Nikech na approach marach. Kendo na wuoyo kuomu marach. Kuyie to mondo ng'uon na. Kier okoulo ni gorwok piny. Bende Okoth Jarapogi adwa na wach kodi mai. Kaluwore gi wer miwero. An pok anego ng'ato iwena weya. Omiyo, Okoth pok anego ng'ato. Yie mondo iwena lwenju kod joma moko orum kaka ne uchake.
atimo mistake mana approach marach, mana wuoyo kuomu marach, na yanyo Kokomo, to asekwayo ng'uono. Okoth Jarapogi, kiwinja kod maneja mari ma Kokomo, to mondo ung'uonna. Jomoko nyalo wacho ni mara kora luor, mara ng'owa, an aluor nang'o. Yes, it is true, wan mana dhano, an aluor. Kata obedo no Okoth pok ithretena, pok aneno threats mora mora kuomi. Kokomo pod oling kama tuo, pok aneno threats mora mora. To adwa nakwau mana ng'uono. Pok uwuoyo, but iwacho niya, when the deal is so good, think twice. Deal ni aneno ka naketo na approach kendo nago content ni to dhi viral. Kata kamano nyaka think twice. Ok ang'ama primitive. Omiyo nyaka ng'e ni gima timo to tera kanye. Kokomo kod jatendi ma Okoth, akwayo ng'uono in a special way. Dhano kier to kier, ok oulo niya ogoruok piny. Yo mane Amiso Thwango wuoyo godo koda kana winjo gin weche madieri. Gima nachako mana timoni, lweny ni ok en lwenyna, bende ok abi tieke. Okoth Jarapogi, yie mondo ing'uonna. Aparo no Okoth an attention mari nakawo ga chon. Ndalo managoga content moko machalo gima nasapotie. Nasapote tiji maber mar thum. Ndalo no ema nakawe attention ni nikech naneno ka ni like videos na moko. Omiyo, ne ok atiyo kod mana thuolo mar attention ni mana sekawo ni e yo makare. To kier ok oulo goruok piny. Okoth an aonge kodi gi wach. Bende, akwayo mana ng'uono kuom yie mari. An shoni abiro temo matek ni achope machiegni kar nyalona. Nikech ang'e niya, iseng'uonona. Gima walaro malich onge. Kokomo, akwayi ng'uono makende kuom weche manawacho kuomi. Pok anego nyathini, pok anegi, pok achuoyi gi pala, but weche manawacho nyalo bedo malitni. Ng'uonna. Akwayi ng'uono e yo makare. Jomoko koro biro sunda kata biro nyisa weche manono, biro swaya ni we luor, we tim ang'owa, an aluor. Kokomo, ichalo my father. Okoth Jarapogi, ok in age mate na, iduong'na. To na approach in a wrong way. Omiyo, akwayi ng'uono makende niya, kata obedo ni pok ne ichalo gima ithretena un gi Kokomo. Advice ma koro ji osechako miya kotelnegi kod brother ma Amiso Thwango, omiya konia I withdraw post. Kendo post ni mana wuoyo kuomwe maracha en ok ochako nene. Atugud ma manene timo mar Kokomo cha ba macharach. Ok tim kamano. Ang'o momiyo anyisi ma? Iseromo ga gi Kokomo? Isechopo kata ga ire, kata usemosoru kode, kata senene wang' gi wang'? Podi. Tiende niya, kata in ngimani ing'e maber niya, Kokomo to kiai, but it ing'e nikech en a failed. And sechegi bende onyalo winji nikech itimo content. To nyiso ni gima oseriwou kata usine misechodo, kata usini mosechodo to onge. Lakini kaka ni wuoyo tigero sigu moro. Ariambo. Lakini gero sigu ne ng'ama pok okalo ni. Koro penjore gi chunye. Ok awach na wuoyo kode my view. Understand? Yeah. Koro openjore gi chunye ni to nyathi makene ni karang'o manasekalo ne. Karang'o mane waseromo. Odhi mochako ng'i nyaka samoro lu TikTok ni, mochako lu Facebook, mong Instagram, mong YouTube ni. To neno kaka manu seromo onge, mana kaka imbi confirm ne. Yeah. To winjo ki the extent kamacha. Koro lok gini ni ine Kokomo to Kokomo in. Inyalo parang'o ba? Ajua content no nagoy to gima nang'eyo ni ok odhi wuok ne Kokomo maber.
ikruok to ni ikori ni ichwany ng'ama pok iromogo. Content gi seche moko gimomiyo wagoyo kamano en mana manyo attention margi. Koro ema penji. Ikori mondo mit yani go tim content mana mar kinyo ng'amba pok okalo ni. No. Gini an kaka time ga en ni iwacho ga ni chunje ji opogore ga. Nitie jok ma mano kitimo no to onge godo gi ga problem. Tapenji kendo siepa. Isegone simu milimo ga chunye. Mifwenyo ni chunye chalo nade? Podi. To ere kaka ifwenyo ni gini dhi donjone maber? Iwacho ni ing'eni mana kaka isewacho ni pok aromo kode no. En adier ni pok warado gi Kokomo. Mano ulo ni samoro amora modhi orado kod content ni kagoyo to gima samoro nyalo kawo ni ma is just a content nikech kadini waseromo to dokoni samoro ng'ani noneno weaknesses meka kumoro kane warado. Okay, tachaka penji. Just a content, Kona ng'ama Kokomo odak nikech Kokomo ma ok ne industry mowinjo content ni kiwe about Kokomo odhi kawo nade? Ando okawe ma negative kabisa. Koro kata in king'iyo maisha ni ineno ni uneno tima content mar kinyo ng'ato mondo content ni ogerre tigero sigu kuom nyaka joma ikia. Mano to kendo kane kanyalo konya. To kendo kama itimo ni to en sigu. To kendo timo sigu ne ng'ama pok iromo ga go. Koro neno wuora. Anaka thuolo mondo amanyi kaka anamiso. Kendo akoni niket recording. You understand? Inyalo kata repost mondo yuag attention lakini jomowinjo biro nyisi ni advice for free. Uduma many content makata kiromo gi ng'ato. To nyalo kondi bwana gimitimo nora. Adwa mi ji 5 matimo content. To content ni be ng'ama dhoge ni wacho niya ni kikarad kodi ni an kia dhapa kiang'o gini. Okoth Jarapogi adwa koni wuora waseneno jothumbe manobiro kaka ibiro no to norumo yote. Norumo yote. Okoth Jarapogi donja jawa gi makasiriko. In kigori kod fans kare jomagi mabo mieli. Igori kod fan ma dhi kawo pesa ne biro chuli mondo dhi kony godo ngima mari. Nikech ing'eni fans emo sustain ngima mari. Without fans ionge. Ni koro ni ndiko na niya. Ni kikwara ni we will meet. Koro an gini ma piny osedong' godo gi an kata kirado koda. Ka wanegore anega to ng'ato ka ng'ato tho. Wan piny wan wasemo piny elam. Wan wadong' ni wan gin. Koro gima rach waradorego. Okoth Jarapogi mokwongo nyaka ing'eni nochigony ng'ama nyako mano to nwa condemn kati pek pieri miting' pieri malo. Ok anyal chung' kodi. Kati ng'am pieri miting'ri michikri nyaka piera ora. Ok wanyal chung' kodi. Ng'ama go dhako to biro to pod golo wich matek gi wich molony kanyar jakech. Ni koro wuore no ng'ama lich saidi. Wan wabo kwedi. An kaka nyando. An piny nosedong' koda. An gik mang'eny akia. Ang'eyo ni tho abiro tho. Vitiso moko minyalo kelo godo ne jigo. Wuora. Mago dhi ter kumibete ni ang'o banda kuchi. Ng'eni in gi timo banda. Timbe gi mokwongo gin timbe obanda mag beto niang'. Emomiyo an achukia jathum mimielo mowuok kumibete niang'. Ni Migori. Ne beto niang' kia ni jakwath kiang' joka ng'awa me ji ong'eyo. Ne beto niang' to kwayo. Okawo fupe yote otero Nairobi. Okawo fuo moko mag beto niang' yote otero regodo Nairobi. Ni koro be koro intimidate ji. Jathum mane maduokore gi content creators. Content creators onego be ni seche miwuok kuomino kokimor mijinga. Kokimor seche ma walawi kaka koro walawi ni. Kokimor nikech wageri gi bam machalo kede.
Ba malide kan yang manyocho betogo. Ogwande kende lide kan yang manyocho betogo. Ni be koro pek kodoga niya. Ni laore kod jok mokuo kode marach. Koro ito in nga. Wato wakweti. Okoth Jarapogi wakwedo gaji. Seche migoyo nyako tonge ngabo chung kodi. In pogineno kata chiegi machwanyi nti dhigo e but ka jok pikipiki. Ichwati malonyi duk rodhi serious. In fact, akesa kanyo nego lonyi nyaka duk tik pieli piny kokigo idel. Ngat mane mago nyako. Nyaki go nango. Nyone gigonyi duk. Pidong duk sirep. Kokichalo katung. Tiko idel. Duk sirep. Jarapogi bed ng'ama dichuo ma pache tiyo. Ere kaka inyalo bukri ni dhi gori gi dhako? Ng'ama dhako kata goyi tichung' to dhako goyi marome. Ogoyi agoya marome kata konegi tiwewe ng'ama dhako goyi. Koro Viola to idhi laro gang'o? Kata koluongo nyigi koro igori kode. Ipimri gi teko. Nyiso ni chowetegi oseingi, chowetegi goyi. Koro ikawo tekreni no idhi nyiso kuom ng'ama dhako. Koro deketo gi Viola ni mondo dhaw digo Viola. Nyako no notimoni mana sympathy. Nokodwa nyisi acha gi madharau. Nokodwa nyisi madharau. Kata kamano par diriyo. Viola dogo dhogi maromena, dogo dhogi maborno. Dogo dhogi ni anto de beda ndago ima ka osirweche dego ng'uti. Karifuo, anda bed kanyo. Hey. Jaramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny, obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Okoth Jarapogi nawinjo ni kiwacho bango Viola ni jomodong gin political arena gi Lady Vinyar Soja. Okoth Jarapogi okane ka onegi ng'i mon minyala address. Wan weche gi wan wayudo ga mane social media ka. Weche gi mar X ni mar real mama dongune mukele social media. Kaka ni pidhi, ibiro ti pidhi. Iwacho nyaka gimidwa cham to kinyiew ne wabiro wagwodo e odi. Wan ok ibuogo wa omera. Wan walaw nyaka Ruto. Walaw nyaka Inda. To in kijana mararacha, ingena penjora ga mon magine gi Okoth. By the way, me I'm not attracted to men like Okoth Jarapogi. Gima thin kama. Atiyo gi iwinja ma feel ni unsafe. In chuo manyo Viagra mondo mi go mon e kitanda. Chuo manyo Viagra mondo go mon maber e kitanda. To ini timango, ini go mon gi lweti. Okoth wabiro lawi kimulo one of us, kimulo one, timulo all. Wabiro lawi, wano kwanza ano kichuna. Anu binyalo buoga dier, bing'eya. Ano kinya buoga. Iwinjo? Ano kinyal buoga Okoth Jarapogi. Ano okane TikTok ka be onge kata ng'ama se face ne the ceiling. To weche gi monde gi makelo ni monde gi kisegine to kelo nwa. To wan kosekelwa nyaka wawuoye. What is the problem with that? Ni Okoth ni be koro nenore ng'ato gi wenge machalo paka. Chaki mul moro mondi bine. Wabiro lawi. Yeah, adwa clarify gimoro ka. Pengle no siepna kabisa kendo wase sandre kode kendo wase neno kode mang'eny. But gimano miya keto nying wuono tiato kanyo. En ng'ama nogo aluoch en Vincent Queen ma manager ma Jakadala. En sechegi gini timore Pengle ni ka
since when ma manager mar Jakadala osebedo bonsa mar go ng'ato. Aya, manager mar dala Vincent idowacho ni kia alwoch. Reason mane mano miga alwoch. Wasi kechi liwa alwoch gi oka ng'eti ma keti dire stairs kamarach. Nigo alwoch nutimi nade. Ma biro ma maki ma yuai ma bonsa so tamore ni monda wei. Kech apenji kata sama na yuayo nyien apenji to mere igo alwoch nang'o. Koro gimomiyo na owacho ni maybe owadwa ma Pengle ni gini nikech macha manager mar Jakadala. Pengle NMC mar Jakadala. To gini timore ikawo ng'ani Vincent kawo alwoch go piny ka owuoyo to ko address gini. Ineno? Ha? To alwoch no pok nochwanyo ng'ato nyaka ne alwoch wadongo go kata gweng' en ana ng'a walo manyiera. Koro sani alwoch nigi rem. Koro anyiso Musa Jakadala gi Superlatin gine notimore marach macha en manager ni manyuru kaka unyalo thiedho alwoch mondo duoge limelight. Alwoch no en ma ong'iyo dala gi nyithindgi te plus chiege. Sama en piny onge kaka joka nyalo survive. Koro an akwayo Nairobi en gima ng'ato kodake to chulo ot. Chulo gimoro amora Nairobi kati lai pesani. Kati piele pesani. Kati wuothe Nairobi wuothe pesani. Koro unu pane jok mana tega ma alwoch dwa survive now including chiege mapotin. Koro an gima dwaro ni mondo kama ot mondo ma first president Zigilangi kede adwa wuoyo kodi kendo adwa nyisi gik moko monego beni sani ng'ama duong' kendo ng'ama nigi yier tike kede wek attack jomoko then badaye iduogi gochon imanyogi kore simu kigochonegi. If you want to support somebody just support that person direct. Sani aneno kiwuoye weche mag Arabian men ka penji ni wuon Mr. Kede group miluongo mar Arabian men miwuoye no nitie ng'ami ng'eyo apart from Daudi Anguka gi Prince Inda tajna jo ming'eyo kuom Arabian men nikech nitie warabu moko iye kanyo makati ni wuoni kia. Awinjo kaka iwuoye wacho nyaka ni kia ni Anguka ikia kata kuma Daudi Anguka dhi chung'e. Daudi Anguka dhi chung' Jomvu constituency emodhi chung'e. To kaponi nyalo bire social media i attack ng'ato tikia kata no dhi chung' kanye which means kata mana interest mar kuma Daudi Anguka dhi chung'e ikia. Arabian men misiki wuoyegi idwa mana draw attention mag jogi. Iluongo nying Prince Inda we don't want to know. Lakini nying Daudi Anguka sani Mombasa ka werigo nikech Daudi Anguka is the only person masani kata ka wecho maki tidhi yua simu kimanyo namba na kigocho Daudi Anguka. It is a very bad behavior. To tavia ni mondi stop Ibi the social media kichak ikashifu jomoko at the same time these are the same people masami bet kamoro tigone gi simu kariambo to pinga ne ka Daudi Anguka masani kori wuoye nyinge maracha social media ni gin joma kiani PR kokigone ga simu. This is a very bad behavior. If you want to support somebody support Daudi Anguka 100%. If you don't like Daudi Anguka we record one ng'ato ni bolo best pork. Magi are our friends. Tinge maber wan kodi kwa bedo ga piny kamoro. Wawene gi tabia ni bwana. Let us not fight these people. Because chieng mane wan kodi wagochone bolo. Wagochone Daudi Anguka wawacho 1 2 3. Tibire social media ka kichako yanyo if somebody is your friend we ng'ano bedo siepni. Ka ng'ato keno siepni we ng'ano kik bedo siepni. Daudi Anguka wagochone ka wan kodi. Bolo best pork wagochone ka wan kodi. Nyocha ka wadhi kodi nyaka ka Prince Inda. Ing'e weche mano wawacho tinge gik mano timore kada wawacho ka. Nyakwa bed joko moko machua. If you want to support somebody support ng'ano. Okni in I support ng'ato ka wuono utieno ti loko rikori go e social media. It is very very wrong. Nyoro ne wan kodi magochone nyaka Mheshimiwa Jalango. Majalas no wacho mabe ni Zigi. Show mar nyiri wadhi kelo Luo festival mar nyiri. Dong ne wan kodi. Jalas makoro sani be ichaki wuoyeni. Chiedhnadi ka kendo koro kiny ibro chaki racho nyinge. If you are a friend to somebody, be a friend to somebody. If you are not there, don't be there. It is either Mr. Kede yier side achiel midwa bede. Ok ber kigo Daudi Anguka masoni koro dwe chung bunge ma Mombasa ka kendo dhi chung Jomvu. If you want to support Daudi, support him. To gimi wuoye weche moko mag wuoye mag kiane group mar how do we call this group? I don't even know the group. Group mi wuoye mi wacho ni jo PR. Ere kaka group ni affect your daily life.
This is a group majogi of form mana margi kigin. Ere kaka group is affecting your daily life. Kanga to the mo kodisha gari. Mulicho go kamoro. In life wadak de chiel. Kaponi ngato the mo kodisha gari. Udwe licho. Mano life mari. Ere kaka gini affect life mari Mr. Kede. Mi biro social media gima chungu. Because of these people. Ngato dage life mare. Nitie joma ok nyal kabisa. Nitie joma ni diere. To nitie nyaka joma ni gi uwezo. Nitie ngama wuok ndege. To nie msururu mag mageche. Ngato dage life mare. Jo Kenya ngato be contented with the kind of life medake. Ridhika gi life medake. Wawe uru yanya jomoko because waneno life moro magidake no ingowa. Wawe uru attack jomoko because of the kind of life magidake. At the end of the day ngato nyasaye mamiyo muya. Waseneno ji adhika ramoto. Kede stop this bro bwana. Magi jomo wuoyo go pile. Kikibie social media ni yanyo jogi to nye maber ni behind the scenes. Jogi wagocho negi. Bolo bespo kana gocho nega. Magi group mayudore Arabia men. Daudi Anguka kata last week nyocho wuoyo go. Magi Arabian prince inda ka nyocho bido ka nyocho wan go. Nikori bile social media ni yanyo dogi. That is very wrong bwana. Mature up Mr. Kede. First president Zigiland. Aneno kadebe koro ndike Facebook. Mama mapache liu mapiere poto. Lavenda Nyachieta. Aneno kindiko ni Okoth, you did a good job oninga chuli. My friend, kiki chulo Okoth orne Okoth pesa mondo chul manager ne mondo odhi godo miyo Kokomo. Nikech Kokomo ne otho e gop Okoth. Koro what if Kokomo da otho? Orne Kokomo pesa mineno isedhi ocham godo lundi no ero Kokomo odhi onas godo wiye no barore. Kendi chaki ka pesa no ichaki orne security mar Okoth miluongo ni Oyare. Be odhi okuo godo ume gi dhoge. To wanyisi ni Dani, ito to kawaromo. Yours will be worse. Koro gochne Okoth tipenje ni Okoth. Buome sato ni dhi omengo. Angeni mano poko nyisi ni winjo mana ni Okoth nogoyo Viola Dalmas mane India. He just slapped me. To bed king'eyo niya Okoth osewicho Caroline lwete ma Caroline omuonyo lete. I didn't even feel an impact. But gima no wang'o iya makoro nosoko lunda ni ng'ato osepada. Alafu kadhi abedo kuma bedi taneno Okoth siema no tugo juoka. Okoth. Ayop ni fwenyo ni monte. Ok chal gi mon manise nindo godo mipadoga. Kata migoyoga ngum to wey. I'm different. And it's good that you know it. You had a taste of me. And I swear. Onge nyako mibro chaki padga e club kaki neno ni timocha. Koro Lavenda Nyachieta. Koro go simu maber mondo pimni gi jok mane nitie. Kiki keth pesa ni dwa oro ne Okoth. Okoth oting. Koting ko bambla ko yarore. Ana wuotho gi tienda kendo ka security na wacho ni mnataka vita leteni vita to dong notamogi. 30 men versus 4. Calvo generali. Ne onge gimane gitimo Dani. Agoni mos. Poki bedo disappointed. To ito to ka yudi. Ito to marwa bedo in kuongi pim ne ji ni setemo oradi. Adimi se oro kata ni mondo sera polisi adimi se keto mondo gona simu. Ji adimi se nyaka haya kata last time kadhi mielo ema jela modong ni oro jomoko mondo biyo kidnap kanya kata mondo biyo choda. Yini biro neno mach. Ita biro ngado thundi nyakunchiel machiel. You don't write. Ask Okoth. Gochne Okoth tiorne Okoth pesa mise usone godo lundi go. Guok. Gochne Okoth. Penje ni Okoth ogoli kidhi ponde gari nango. Penji jok mane nitie mondo mi story weneno giminene social media ni Viola Dalmas alipigwa. No goya slap mar lwedo mosewicho Caroline. It didn't do no harm. In fact no wango ya nikech slap no chalo gimo gwara. No guonya. Koro ne Kokomo Victor pesa. Mondo ji odhi osuptal. Alafu hired men mano kao 30 ka joka no denyo seriously. Okunyal eri kaka foreman nyalo tamu ugoyo. Kwani no kunyal goyo foreman mane an godo kande to ukawa nikech an mane okothoro uno biwoma. Lavenda nyar guok achietha redha nyofa. Na wuok e gesa ka wuotho gi tienda kama kendo Kokoth nena kose pande gari konena gi wange kama emomiyo no oro those 30 men and still they did not succeed. Ito tithagori ioro chuo moko mose denyo. Manindo gi Indomie emomiyo. Gochne Okoth. Tinyise ni owe wicho Caroline nikech apartment ogoyo cha. Caroline omuonyo. Caroline oblich lwedo makata lwedo onge kata impact.
But anyway, Okoth, don't try it next time. Kokomo gini notho e gowi mok margi. So what if Kokomo dotho? Anyway, magone ma fans guy mane bayo gigo. Lavenda nyathietha. Ito tagoni mos. Auni party. Agoni mos. Rejoice. Ito tabiro nyono nguti. Abiro nyono nguti medie uguoka. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.